Manuel Jatend piny Uhuru Kenyatta jalupne William Ruto kod ogai mar Azimio One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga oromo thenge kod kinde moko mowuok e piny Amerika ko kinde go kod jombetego ni pacho ka indika gitimo twak mag tego tudruok e kind Amerika kod Kenya. Kweth mowuok Amerika manotelni kod Senator Chris Coons ne opo jatend piny Kenya kuom lwasi mar kwe mob sebetie nyaka nyiso jo Kenya dhi yiero maduong' bang' limbe kar jot ma jatend piny. Kweth no bende ne odhi nyaka Karen kama ne gitwak kod jalup jatend piny William Ruto ma bende ne oyier kaka jatend piny e romo machielo. Raila Amolo Odinga kod Martha Karua ne otelo ne jo Azimio twak kod kweth mane wa Amerika no. Kadhi gwenge mag Mombasa, jo siasa mag Azimio One Kenya Alliance malaro kuom gavana e kaunti ma Mombasa kod Kakamega ochwalo e bura e nyim doho. Abdulsamar Sharif Nasir mar manyo kuom gavana Mombasa jotiko mar ODM kod nyawadgi ma Kakamega okwedo okang' mane IEBC okawo mar chwalo yiero madundo e counties go. E kinde no jok magi piem go e kweth mar Kenya Kwanza bende jojiwo IEBC mondo mi oduomi gi duoko mapiyo. Hassan Omar malaro kuom gavana Mombasa kod Cleophas Malala nigi geno kuom komno e county ma Kakamega kagiwacho ni choro yiero othiro ratich jogo ombulu ka Omar kod Malala chung kod otiko mar UDA. We are going to court and we're going to demand, because there are only 3 instances where an election can be postponed. One, in the event that there's a serious breach of security. Let me ask you, have we had any incidences of violence in Mombasa? Nothing. None of those people, none of those staff members have even said that their lives are being threatened or anything at all. Do we have any natural calamity that has happened in Mombasa? Do we have any breach that has actually gone to show that there's been a malpractice? The law is actually very, very clear as well. Sheria iko wazi. Haiwezekani kila kumbakia siku moja, siku tatu. It is very draining, very involving, mentally, psychologically, physically, emotionally. Rahab Muiu po okang' mane jo Kenya. In 2017, we were able to get quite many MCAs, 3 governors. But after these elections, we've done pretty well. We have been able to get 7 governors from 3, single constituencies 26 from 23, again the 47 women representatives. We are not forgetting the MCAs. It is indeed a significant step towards the Kenyan women participation in the 2 houses. We also want to thank, as we have always done, His Excellency the President for holding the country together during the elections, and we say thank you, sir, as always. We also want to thank the security agencies. They too did a commendable job, not forgetting what we've seen the clergy do, and even the other people who are involved in the elections. Kadhi weche mag somo wadhi county Masia skunde county Masia ya odhudi gine somo ma kwanatama lopa choko dabirio margi ochako tam maradek odiochieng' makawuono. Japuonj maduong' e skund primary Masia Central Vincent Owino oyango ni kata ni mwandu moko e skund no kethore kinde yiero mano ok mon gi chanko tam komedo ka jonyuol mondo chwal jopuonjre e skul. Bende yango ni ne en okang' makare maya skunde kawuono mar miyo jopuonjre thuolo mar golo wige weche mag siasa kendo gichomo ngige weche mag somo.
Wan kaka Central Primary School, nyithindwa oseduogo e school, kendo nyithindwa mor gi weche somo. Kendo anyalo duoko erokamano ne sirkal kuom kelo mondo nyithinda duog e school kawuono tich ang'wen, mondo gi recover, gi catch up quickly by Monday. Koro ang'eyo ni somo biro dhi adhiya maber kabisa. Wan kare e skundwa ka, election mane otimre, wan kaka school ma Central wakete ni gin gik mosetimre kendo wa move on. Wawinjo mna kaka Minister of Education owacho ni ji oduoge e school, kendo wan wapuonjo nikech nyithindo gi gin nyithindwa kendo nyaka wapuonjgi. As teachers, as a community, da encourage mna ni wakel kwe mondo waduto ngimawa odhi adhiya mbele. E wach machal kamane kaunti ma Kisumu bang' ndalo auchiel ma loro jopuonjre kauno dok e skul, to kiro maduong' mane ong'uko chenro mag somo. Jopuonjre skunde mag primary kod sekondar ma pacho ka ochako somo kinyi ma kawuono e kaunti ma Kisumu. Skunde oyaw kendo jopuonjre donjo e klese kar rombgi chakre nasari nyaka klese manyime. Ka skunde mag piny owacho kod mago mag ji giwegi geno juko kalenda mar somo e kinde ma jopuonjre bende ikore ni donjo e junior secondary. Jonyuol jiwo mondo gol nyithindgi ochope skul e sa mowinjore mar reso kinde. Jopuonj te oseduogo ma kata sani kichiko iti kanyo ibiro yudo ni nyithindo ni e skul kendo somo dhi mbele. Daher kwayo jonyuol ma probably nigi luoro ponono nitie buok moro manyalo mako nyithindo e kor onge, nyithindo duogo maber, kendo akwayo percentage ma koduogo manyalo bedo 10 obi e skul kata kawuono godhiambo mondo wadhi mbele gi somo. Nyithindo osebet oko moromo matin, to nikech wan gi classes madhi timo penj dwe mar 11, dawaher ni nyithindo obed e skul. Jogo manie sikunde kata mag sirkal nyaka mekwa mag ji giwegi, dwaher mondo wawach ni kik wathag jonyuol ahinya, wabed kwa winjre kodgi nikech ang'e ka nitie pek ka gi kacha kata weche mag pesa, to ber ka ji owinjre mondo kada jonyuol bende ong'e ni kada ka nitie pek to en pek kuonde koni gi kocha. Koro anakwayo mana ni wabed waduto gi wuoyo gi muolo mondo wabed gi tudruok maber, nyithindo som kendo waikre waduokgi e skul. Kwarom ga jwang' skunde nolor kendo koro yaw bang' ndalo 16 ok bang' ndalo 6. Skunde oyaw odiochieng' ma kawuono bang' ndalo 16. Kaunti ma Homa seche ma jopuonjre dok e skunde kawuono bang' ka chenro mag yiero ne oserumo. Jonyuol e kaunti no golo ywak kaluwore gi pek mar ngima e pacho gi sani. Mokuom jonyuol man loso gi Ramogi TV e tesen nyamburko ma Homa wacho ni gin kod pek mar chulo school fees ne nyithindgi kod ng'iewo negi mwandu mamoko ma ochuno e kinde ma gidok e skunde. Giywak ni nengo mar wuoth bende omedi e kinde ma koro jopuonjre dok e skunde bang' tieko rusa mano migie thuolo mane bag yiero. Wasebedo gi pek ndalo mag yiero gi, kane yiero chakore ne tung' nitie matin ne okwati chakre chieng' mwachako go kura. Koro kane watemo mondo mi wati to sales onge movement ne pod onge, to ne wamanyo pesa motero go nyithindo skul. Koro wasebedo gi pek, kawuono koyaw skul watemo ka gi kacha to ok nyalre. Koro no watemo mondo nyithindo skul, kaka an awuon mawuoyo ni an gi nyithindo 3 me high school, achiel kuom gi ma chungu butakane madhi e Sumbi Girls High School, en ja form 3. Koro wago ka gi kacha to wamanyo kaka wakonyre to tek. To kaluwore gi wach fee, higa ni wayudo ka en higa mar tam dhi gimoro ka 2 months to nyithindo break, to jonyuol be dwaro chul fee yudo tek nikech business odok chien, to kata joma yudo salary kapok dwe rumo to kendo dwaro ni ichak ichul fee moro nyathi odok sikul, transport, gik motimo kamano obedo matek mondo mi wabed ni wanyalo tero nyithindo skul sama owinjore. Sida ma wan go en ni bei oidho. Sani kaka kwa mtoka madhi Kisumu kaka
ichulo pesa mang'eny 400 chone wachulo 300 kata 350. Kaodhi kaunti ma Migori, jopuonjre moko pod nie wuoth madok e skunde. E boma Migori, joriembo mag nyamburko miyo jopuonjre thuolo mokwongo mane ni gichopo e skul e kinde mowinjore. Jalup jakom mar riwruok mar jomatate bomano Jared Okech oyango ni nyocha giluongo johala mag wuoth mane ni e mier tok yiero mondo gires jopuonjre madok e skunde. Thuolo ma kamano imiyo jopuonjre mano chano chako wuoth mabende ne ok gikwame tesend geche ma Migori. Kata kamano jonyuol moko to pod ne geno ni piny owacho dipoko medo gi thuolo malach mar manyo omenda ma ichulo e skunde. Kata kamano gigeno ni jopuonjre biro bedo gi kinde makare mar somo. Geche wamedo kwan gi. Geche pade wajaringo geche 6 from Eldoret, geche 7 from Kisumu. Koro no waida disha gi Kisumu 10, Eldoret ne waketo gi 8. Onge medo nengo en mana kaka nyithiwa medo ne gi nengo go. Gine mawagi makimedo gi nengo to medo mane nyathini, medo mane nyathi nyawadu medo ne omiyo nengo onge momedo kata ki somo malokocha onge nengo momedi. Jatend migawo masomo Ngire George Mago kwayo jonyuol mondo ket dwaro ma nyithindgi nyime motelo ne yiero skunde mag junior secondary ma nyithindgi biro donjo e chak higa manyien. Mago mane loso e kinde yawo klese mag lai manyien mar somo mar CBC skund secondary ma Dunguru mantiere Kabete kaunti ma Kiambu okwayo jonyuol mondo oter nyithindgi e skunde mantiere machiegni kodgi. Mago wacho ni atamalo 80 mag klese mag CBC oserumo kendo ikruok ni kare ne chenro mar somo no manyien mar CBC. So if a parent is worried about the age of the child, then the child can continue in the secondary school that is nearest to the home. It is as simple as that. Don't rush to take your child to Alliance High School, because even if you take the child there in junior high school, there is no guarantee that the child will remain there, isn't it? If your children are in private school, keep them there until year 9. Have you not heard us saying so? Nyakwara Mogi chik oyieni malu tombulu achiel kende ne jachung' malaro kom siasa. To bende ng'eyo teko mar ombulu achiel. Oyangore ni ombulu achiel kende emane ochungo Richard Tambo e thuolo mokwongo e kind jolar kom MCA ma Kinango 16 mane ni e debe. Jago ombulu achiel kende emane othego Itambo mar UDA kod Rafael Babu. Itambo ne yudo ombulu 1547 kuom Babu mane de 1546. Richard Itambo mor kod loch kolero ni Safache ne ong'ukore debe ma yiero mar higa mag 2013 kod mano mag 2017. Lakini ukiangalia margin ya kile kiwango ambacho tulikuwa tumepishana 2013 ilikuwa karibia kura 300. 2017 bado nikapoteza lakini kwa kura 57. Lakini tushukuru Mungu kwa sababu juzi tumeweza kushinda huu uchaguzi kwa kura moja peke yake. Ni a magic vote. Na hiyo inatuonyesha kwamba hakuna kura ambayo si muhimu. Kura kila mtu ni muhimu sana. Kwa sababu niko na watu zaidi ya 10 ambao wamesafiri kutoka Meru, kutoka Nairobi, marafiki zangu tu walikuja tu kwa sababu tu ya kunipigia kura. Pia kuna kina mama wazee wa kongwe ambao wengine walitolewa hospitali wakaenda kunipigia kura. Sasa onyesha kura moja ni kura muhimu na ni kura ambayo inaweza kuleta mabadiliko. Uchaguzi wa mwaka huu kweli ulikuwa na panda shuka, ulikuwa na milima na mabonde, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu ametuvukisha. Kwanza kabisa hili swala la kuwa tumeshinda na kura moja, hiyo ni kuonesha ya kwamba sisi ni mashujaa. Kwa sababu ukisikia mtu ameshinda na kura moja, hiyo inamaanisha kazi ilikuwa kwa kweli. Ushindi wa Itambo kwanza umetutia nguvu zaidi kama sisi vijana chipukizi, kwa sababu amekuwa mtu wa kujaribu, kama vile tulivyoona 2013 amejaribu na hakuzimia. 2017 akajaribu, lakini sasa leo ameweza kuepuka kuwa mshindi na ametupatia mioyo zaidi sisi watu ambao pia tuna hamu ya kuwa viongozi wa kesho. Sisi kama wamama tumekuwa na changamoto nyingi kwa ajili ya MCAs, wengine hawakuwa wakitutambua, lakini tuna imani kupitia kwa Mheshimiwa Richard Itambo kwamba sisi kama wamama
atatutambua na tutakuwa mstari wa mbele, na tunaamini kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Ya koram gajuang mane makiligi kumar mi weche manyene chendo mar kagi kacha parni bangma wantiere kod kamane ni ubirikel ni kanyo kod DJ Vic chendo mar ngoma wake unyisa ni ngolo modhigo e kamane ni kawuono gin mago manogo kapok no onyuol ng'ato ni Pamelo Buya gi Walter Nyambaga gi ng'at miluongo ni Ken Muga to kod Ray Polo. Wabiro rito neno ni to thumbe gin thumbe machal nade omiyo kik dhi mabor kochopo kanyo gotieno saa 1 weche mag ang'icho libokel ni weche manyien matimore pacho ka ndi saa 3 weche manyien mag oimore mane Ramogi TV weche monon kendo do makare. Nyinga Ochieng Emmanuel. Mondo mi ibed kod pien del maber, kaw okang' mar koso bedo kod paro madang'ni kata stress. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now.